Machiegni, kweth jotelo mag FIFA mosebedo kanie limbe e pacho ka nyotieko wuodhgi e gino magitiso ni nono chal mar Kenya e weche mag adhula. Motelo ne limbeno, Kenya nogolne oko kum manoketne gi FIFA e kinde mokalo. Kweth jotelo mag FIFA gonyo gin kaachiel gi Gelson Fernandes, ma en jakanyo mar Association for Africa, kod Solomon Mudege, ma en jatelo mochung'ne dongruok kod chenro. Ne giwacho ni limbeno ne en mar neno ni FKF odok e wang'e tok kane gindiko ne FIFA ni weche mag telo mag adhula noseduok e lwetgi tok ka piny owacho mokalo nogolo telo e lwetgi. Lastly, the coaches, clubs, academies are here for that in a sense to help any federation and to help the development of sport in the country. But it's more a three-party engagement together with the federation, with the government, and ourselves. Manchester